Kisumu, Nairobi kane entiere, kuonde mamoko bende ne okotime. Miwane pachi Green. Cleophas, e wuoth moro amora nyaka bedie nitiere gimoro mariwo dhano kumoro achiel. To for a long time opposition politics ma Kenya, ng'ama osebedo the unifying factor ama ng'ama osebedo kakelo kweth mopogore opogore mapingo sirkal e mesa achiel osebedo Raila Amolo Odinga. Temomiyo ineno ka ndalo mang'eny kane jok mane pingo Raila Amolo Odinga ama jok mane pingo maandamano ne wacho mago gik Raila Amolo Odinga, mago gik ma Raila Amolo Odinga tiyogo mondo yud nafas mar donjo e sirkal ama mondo miye gimoro ama mondo yud handshake. To sani koro waneno ka Raila Odinga strategically osewuok e ng'anyo makoro the unifying factor maketo ji e ng'anyo ok en Raila Amolo Odinga to en kech ma jopiny winjo. Emomiyo ineno ka kata Raila Amolo Odinga onge ng'anyo to nitiere jok ma wuok oko kendo ji mathoth ma pod wuok oko mondo gikel ywak margi e mbele sirkal. To gimomiyo sirkal pod tamre deal gi ywak mar jopiny nyaka sani, interpretation margi en mae gir Raila Amolo Odinga. To mana kaka Meshak wacho kendo Meshak wacho kare, ne Raila nyalo bedo ni okawo ndama achiel bodok chien wacho niya, jogi nyalo bedo ni wacho ni mae gima tiyo go mar yudo kaka donje sirkal ama mar yudo gimoro, to gini en ywak jopiny. Omiyo kineno maandamano mane wachako go bang' election kod maandamano masani osebedo gi pogruok. Gisebedo gi pogruok nikech seche ka ne nitiere agenda mane jo Azimio keto piny nwa dwaro ni sirkal owuoye kuom gma. To sani seneno ka thim mwasebedo ka jo Azimio tiyogo kendo thim mwaseneno e maandamano mochakre tich wik mokalo kod wik masani en mana ni jopiny dwaro ni nengo mar gik moko ama nengo mar dak odok piny. Giseywago mae e wach VAT momede gik petroleum products mitiyo go kuonde duto. Giseywago mae e wach mogo, giseywago mae e nengo ngima mobedo noidho malo, giseywago mae e taxes mobedo increased kata ka ne ker osechiko jopiny nonge taxes manodhi increase. Omiyo the unifying factor sani ok en Raila Amolo Odinga. Gima riwo jopiny maandamano kuonde monene maandamano mopogore opogore gi ok en Raila Amolo Odinga, to en kech ma jopiny winjo kanyakla. Kech ok ong'eyo no in supporter Raila Amolo Odinga ama in jaruto, kech kobiro to donjo ni kendo pimo mana yuto mari. To kiwacho nitiere narrative ma bende aseneno mabe ok apar ni narrative man kare, nikech iwacho nitiere kuonde ma maandamano nokotimre. Example mwanyalo kawo ne nyoro. Nineno ka jo UDA mang'eny nowuok modhi kuonde kaka Kisii kendo ne gimiyo ji pesa mondo ji kik tim maandamano. Mano ng'isi ni sirkal accept ni nyaka gi micromanage areas mane owuok oko mondo andamane cost of living ma ideally are not doing it because of Raila Amolo Odinga but doing it nikech kech momako jopiny. Kendo nineno ka ne gioro luminaries mag gi kuonde kaka Nakuru, MP moro ne nitie aparo ni luonge na Rama mane tiyo nyaka bunde buogo ji mondo ji kik wuog oko. Ne waneno ka ne MP moro chopo Kisii kendo ne pogo pesa mondo jopiny kik wuog e ndara mondo ne kuonde go okwe. Kendo waneno ka nitiere a lot of violence. Ne waneno ka nitiere jok mane wuok oko e video mopogore opogore social media kaka oth mondo gibuog ji mondo kik wuog oko. Omiyo mae ok maandamano mwanyalo wacho ni Raila Amolo Odinga mae gir Raila Amolo Odinga ama ok en mar Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga osebedo ng'at jatoch ma menyo taya to ji luwo mbele. Omiyo sani gima ji luwo en ywak ka giywak ni sirkal ni nengo mar ngima odhi malo. To en maandamano mabro endelea kata Raila Amolo Odinga nitie kata Raila Amolo Odinga